Erokamano nyako Ramogi ma Ramogi TV chenro rameny piny weche manyien oserumo koro wadonje twak an kod wendo mara kaka naseng'isi motelo Samuel Ochieng ma en jata tije kata CEO mar riwruok miluongo ni Consumer Information Network kata CIN yo machuok. Waloso kode ka wang'iyo weche motende koda jok ma igeto kod kit mwandu moro amora obed mitiyo godo kaka chiemo minyiewe duka kata michwalo kaka chenro makonyo ng'ato e chopo dwaro mage kaka dhano. Mano kaluwore kod twak mar wawiye mwasebedo godo ka ong'iso ni ng'ama iluongo ni consumer en ng'at ma ni chenro moro amora geto kendo otiyo gi chenro ni e gondamo e ngima kata e yudo fungruok mar ngima. Onyalo bedo fungruok mar kech mane kayo yudo chiemo moro, mano en consumer. Onyalo bedo ni en ng'at matiyo kod gima odwani mondo odhi ogedgo ogero ode, mano bende en consumer. Tok ni gigi ochamo. Kata ng'at ma bende samoro ka ichwalo wach moro to wach ni gete yo moro mondo lok pache kata mondo omiyo obed gi ng'eyo, mano bende gin consumer. Omiyo odhiambo ni yiena mondo arwak jaduong' Samuel Ochieng wachiegni nyera Ramogi TV. Erokamano ahinya George, erokamano. Ageno ni alidho lero consumer no kaka iwache makare. Erokamano. Ji mang'eny paroga ni consumer en mana janyiewo. Lakini kaka wan jogo ma ng'iyo ratiro. Yes. Mag consumers. Consumer en ng'ata ng'ata matiyo gi gimoro amora. Obed gi minyiewo, obed gi makanye, kata obed chenro moro amora michwalo gi migawo moro amora. Yes. Omiyo kata obed nyathi, kata obed nok inyiewe, kata obed wach ni ng'ano ma samoro gino omigo e yo manono. Samo nya bed ni uchandru to sirikal wacho ni mondo miu gimoro. Kata jomoko oikre mondo konyu e yo machielo. In bende in na consumer, in na gi ratiro. Kata nyathi ma ok nya nyiewo to kelne nono. Ka gino hinye to nyaka nemna kaka ikonye. To koro consumer gi gin gi ratiro magi. Yes. Wan kaka Consumer Information Network wang'iyo ratiro to bende wang'iyo gigo monego bed ni gitimo. Gin bende gin gi jukumu margi. Nyiso ni ratiro mi ng'at ma mwandu gi geto kata chenro gi geto to gin bende gin gi ting'. Gin bende gin gi ting'. Omiyo ok enena ni in gi ratiro kende. Yes. In gi ting' bende. Koro ratiro mokwongo to ratiro gi gin nyaka e katiba marwa. King'iyo kacha article 46 ma constitution wa masani 2010 to iyudo ni ratiro gi ni kacha. Gin e Bill of Rights. Omiyo sani gin ratiro. Ok gin kata ni wahombo, kata ni wakwayo, to en gimoro ma onego bed ni ng'eyo kendo inyalo luwo mondo ine ni ratiro mari no chopo kaka owinjore. Yes. Koro ratiro gi nitie ratiro aboro mawacho ni mago ma basic kata mochuno. Yes. Ratiro mokwongo kuom mochuno gi en ni in gi ratiro kuom chenro, yudo chenro kata mwandu kata gik moko ma onego ibed godo mondo ngimani obed ni nyalo dhi mbele. Yes. Ma gin gik mochuno ma wakwano kaka chiemo, ot minyalo dake, law minyalo rwako. Mago ratiro mochuno. Ma kokinyal yudo gigo nikech yo moro amora, to nego bed ni sirikal nyalo chiwogi. Alright. Kendo nyamigi nono. To kanyo momineno samoro chopo ni wan gi gik moko miwinjo ni sirikal nigi pes jodongo kata miyo jodongo pesa. Yes. Kata jogo mok nyale yo moro kata monde liete samoro nitie gimoro mimiyogi nikech en ratiro mane chik mane katiba ni nyaka ne kaka inyalo kony jogo mok nyal. Mano ratiro mokwongo. Ratiro mar ariyo en ni nyaka mi information. Ibed gi ng'eyo. Ibed gi ng'eyo mar gigo mane chiro. Mondo kata kidhi yiero gigo ting'eyo. Ka wach ni kata ka en gimo kaka ndawa. Ting'eyo ni gino samoro nyalo hinyi. Onego bed ni ng'eyo ni gino nyalo hinyi. Ka wach ni samoro gini ok ber gi jogo man gi tuo mar sukari. Yes. To onego bed ni ng'eyo. Nyaka nyisi. Mondo iti kode king'eyo. Ka samoro en gimoro ma mine ma pek ok onego ti godo. To in gi ratiro mar ng'eyo. Nikech samoro onyalo hinyi to kane ok ing'eyo to mano koro
nitie pek kanyo. Yes. Inyalo donjo, kendo inyalo pe nikech nokonyisi. Kanonyisi ming'eyo, mano pogre. Mar adek, wan kaka jogo matiyo gi mwandu minyiewo kata migolo kamoro amora to kata gi chenro machwalo gi kambi mopogre opogre. Yes. Wan gi ratiro mar mondo winjwa. Mateni kantie gima iwacho kata midwa losi. King'iyo kata kaka mwandu moro amora onego bedi kata ka en gimoro ma e kambi, milose kambi. Yes. Obed kata chiemo, obed kata gimoro mitiyo kata moro mitiyo go e del kata ng'ono kamano. To wan gi ratiro ni nyaka winjwa mondo wawach ni gini yo ma kamayo chandowa, yo ma ka obernwa. Kendo kata kapo ni sirikal nigi chenro moro amora ma gitemo loso, kaka nyocha kata iloso finance bill ni mobedo act. Yes. To wan gi ratiro mondo winjwa. All right. Bas, ratiro mar 4 en ratiro mar bedo ni wanyalo yiero. Kidhi e chiro nego bedni in gi ratiro mar yiero. Ma ok chuni. Makana kidhi dho mtoka Machakos kacha, to konego bedni nena ng'ama iywayo. To sebaye bas mae, osebaye bas ni. Mano kamano. Ok onego chuni gi gimoro amora. Onego mi thuolo, ming'i gino maber. Misome, miwinje, penjo moro amora minya penjo. Yes. Yieri wuon ni mae manya yier. To kuonde ma onge gimi kaka inyalo yier. Kaka wach kaka sani nyalo wacho ni samoro ni koro kaka Kenya Power. Mondo yier ni stima yudo kanye. En samoro en kambi achiel. To in gi ratiro kata wan gi ratiro ni nyaka sirikal donjie mane ni bech sitima oduok piny nikech kanyo koro waonge kaka wanyalo yiero. Mano itemo nyiso ni sirikal pok omiyo oganda miluongo ni consumers gi